Ageno ni intiere makare kamoro moro ma intiere kabende wagoero kamano maduong' mar yudo thuolo matudi kodwa odhiambo ni kawami weche manyien mago mag ang'ich welo kuma bende wanono weche mopogore mago mag siasa mag dongruok kanyakla kod gigo mabende timore e gwengewa makaluo mago duto waikoni makmana ni magi ema wamiyo pek. Tuwezi kupiga siasa miaka mitano yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Manake mkaweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi. Kuna kazi inafanyika. Ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni ne oriwre kod jatend piny William Ruto mar reso piny Kenya kalwer kod ng'anyo mag Gen Z. Kepo mar jopuonjre e senior school oyang ni biro tenore kod thuolo manitiere e skunde kaachiel kod mwandu kod jopuonj mantiere e school ka school. Kisumu is in the African map. Just like any other city, we have to provide cemeteries. This is now a CBD area, and in future we will control burials from this area. Jatend boma ma Kisumu Balawanga omedo siemo jodak ewi iko jomotho e alwora mar bomano. Machiegni akwayo mondo ibed koda nyaka giko. Nyinga Lieta, jaloko marwa en Belinda Phillips. Weche gi bende iloko kalimbui marwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube. Ote magi warwako e lai marwa mar ote machok ma en 23600. Ogai mar ODM Raila Odinga kuom thuolo mokwongo wuok oko motegno mar siro siep mare kod jatend piny William Ruto kowacho ni piny Kenya ne dhi liel kaluwore gi ng'anyo mar rowere mag Gen Z higa mokalo. Raila kwayo josiasa mondo ochung campaigns mohiu kendo miyo Ruto thuolo matieko midhiero mokwako jopiny. Kabende onyiso Ruto ni nyaka otine jopiny. Kaka jafwambo moro mar siasa Chris Owino lero, Raila Odinga oyango ni osebedo koyombo e yiero mokalo makmana ni osebedo osebed ka imae. E duoko mare motegno ne jogo mosebedo ka wacho ne ondhogo ganda jo Kenya kuom chung' kod jatend piny William Ruto e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z dwe mar 6 higa mokalo, Raila wacho ni piny Kenya ne dhi wang' poni ne ok omako lwet Ruto. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine, unasema Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbele pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende weke mtu mwingine. Hakuna haja. 27 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa. Kata kamano, Raila onyiso jatend piny William Ruto mondo tiko thuolo ni mati kwa chieth nadi mokwako jopiny kaka pek mar ngima idho malo e weche mag osuru kaachiel kod weche mag mibadhi. Ka oloso e iko mar wuon od seneta mogwel mar ODM Betty Montet, Colonel James Gitahi e gwenge mag Manzoni, Raila onyiso josiasa mondo chung campaigns mohiu kendo tiyo ne jopiny. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka mitano yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Manake mkaweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi. Kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa. Na baadaye tunarudi tena kwa kampeni. Eko machielo, Raila odwoko jomosebedo ka nyathone ewi tend piny ka owacho ni osebedo ka oyombo e yiero mag tend piny mokalo, makmana ni IEBC ema osebedo kama e loch. Mabiro bang'e seneta ma Murang'a Joe Nyutu kwaye mondo riwre kod kweth mar Gachagua ka odwaro tend piny e yiero maduong' mabiro. Uchaguzi ambayo imekuwa naita free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua SK mwambie nyinyi. SK mwambie nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Mimi nishinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Korka kore, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna, achiel kuom josiasa mag ODM, mosebedo ka keto William Ruto e mbero maliet, oparo ne William Ruto
ni ODM nyalo wuok e winjruok margi poni odhi ataro kod weche 10 mane gikete kokgi. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Siku na agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Chris Owino, Ramogi TV. Komachielo jagoro maduong' maduondo buch Jubilee Jeremiah Kioni onyiero riwruok mar jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ka bende odhi nyime goyo debe ne jatend migawo mar arita machon Fred Matiang'i. Jatelo no ne twak e kaunti ma Nyamira e romo mokelo kanyakla jokanyo mag duond buch Jubilee ka Kioni okwedo kampen mag jatend piny mohew koyango ni campaigns osekelo midhiero ne jopiny e kaunti ma Nairobi. Bende notiyo gi thuolo makamano e goyo debe ne Matiang'i koyango ni Matiang'i ema biro reso jokenya kwa tend Kenya Kwanza mosehinyo oganda mapachoka. And unlike any other presidential candidate, he has decided to use goons. Goons. To the point where he has brought back thuggery levels in Nairobi in a manner unseen. The things we are seeing in Nairobi are things we used to see during Kanu's years. Those days. And we thought we have left that phase. So it's a very difficult thing to try and join. We in Jubilee are in opposition. We want to form the next government. We are not going to shake hands with him, because it doesn't help any Kenyan. He's now doing over 900 days. It's not after 900 days that you are going to see any change. Ile mambo ya kupanga na kuteua na hiyo mambo ingine. Jotend migepe Musalia Mudavadi notelo ne romo mag jotend lweny mauke pinje mag Afrika ma ugwe gi milambo kama ne giloso e wi duoko kwe e piny mar DR Congo kama lweny otimenewa. Romo makamano timore Nairobi okinyi makawuono ka bende twako bedo e wi kaka inyal keto kenge mamoko manyien mag duoko kwe e pinyno. Ka winjruok obedo ni pinje mokiewo gi DR Congo nyaka riw paro mar neno kaka ginyalo konyo e duoko kwe. Jotelo mag arita mag pinje go noyie matiyo kanyakla kaka yo mar neno ni alwora mag tung Afrika obedo gi kwe duto mok mana DR Congo kende. There were proposals, if you remember, that we broaden the panel of facilitators, because it has largely been Uhuru alone. And there were proposals that this be broadened. Certain names did come up, which we will discuss briefly in the closed session. SADC is also of the view that they would wish to add one more name. Once again, the President of Kenya has emphasized that Kenya is willing to work with the regional partners and the international community to offer humanitarian support to alleviate the suffering of the displaced civilians in the affected localities, while underlying the urgency of opening humanitarian corridors to facilitate the delivery of aid to the affected regions. Kama jopuonjre biro dhi some grade mar 10 biro luore koda hero mare kidieny mar kit somo moyiero to kod kaka otimo e penj mar grade mar 9. Kepo mar jopuonjre e senior school bende biro tenore kod thuolo manitiere e skunde kaachiel koda mwandu ma japuonj ma skul ka skul ni godo. Sifra Sokinda leronwa chenro mar kepo e skunde mag senior secondary. Jopuonjre mokwongo mag CBC biro donje grade mar 10 dwe mokwongo higa manyien. E bwo lai mar CBC, grube mag skunde biro bedo kaluwore kod kidienje mag kit somo magichiwo. E bwo kidienje 3 kamoting'o science manimba kata STEM, arts and sports kaachiel kod social sciences. Tero jopuonjre skul biro luwore kod gik moko 4 kamoting'o skul moyiero kod kit somo motimo, gima oyudo e penj mar grade 9, hero mar japuonjre kod talanta ma en godo,
rango kaka jopuonjre kuoro maromre skunde duto mapacho kamogik en thuolo ma skul ni godo kod mwandu mag somo kaka chal. Japuonjre ka japuonjre biro yiero skunde 12 e kidienje mopogore. Bang'e migawo mar somo biro nono kendo gikone kete skul mowinjore kode. Skunde machiwo kidienje duto 3 mag kit somo mong'ere kaka Triple Pathway Senior Schools biro yudo thuolo mokwongo mar kawo jopuonjre. Jopuonjre 2 nyako gi wuoyi motimo maber e bwo kidieny ka kidieny mar kit somo biro yudo thuolo mokwongo mar donjo skunde midake mag yiero machiwo kidienje 3 mar kit somo. Jopuonjre ma ok oyudo thuolo e skunde machiwo kidienje 3 mag kit somo biro yudo thuolo e skunde machiwo kidienje 2 mag kit somo. Onge jopuonjre 5 mawuok e skul achiel ma ibiro yienegi dhi e senior skul achiel. Jopuonjre ma biro dwaro loko skunde moketgie biro yudo thuolo ma kamano koluwo chenro moketi kod migawo mar somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Piny Kenya oyango lai matayo tudruok e kinde kod jo-Kenya modak e pinje ma oko. E chenro manotelie kod jatend migawo ma pinje ma oko Musalia Mudavadi, lai ne ng'iyo marito ratich jo-Kenya matie pinje ma oko kanyakla kod jiwo jo-Kenyago oket mwandu kendo oger piny Kenya. Jo-Kenya maromo milion 3 oyang ni odak e pinje ma oko kokalo e chenro mag tich, tiegruok, somo kanyakla kod jogo mabende oringo pachoka kaluwore kod weche siasa. E okang' mar neno ni jo-Kenyago odak ngima maber kendo pod omako tudruok kod piny Kenya, lai manyien olosi majiwo wechegi. This policy is a government statement of intention. We are saying this is who we think our diaspora are. These are the things we want to do for our diaspora. These are the things we want to do with our diaspora. And this is where we want them to take us. Kokale laini, jatend migawo ma pinje ma oko Musalia Mudavadi owacho ni jo-Kenya manie pinje ma oko nigi lony ma odhuro manyalo konyo piny Kenya dongore e yo makare. Let this be a moment when we can look at very solid issues and reflect on them and see what we can do together, working with the diaspora. I would like you to have well-organized special purpose vehicles. Magi owacho ni dhi konyo e chenro mopogore mag piny Kenya koketgi kanyakla e riwruoge mag dongruok mopogore kod ji timo gikgi giwegi. There are special purpose vehicles that can have a significant impact and partnership in some of these programs, so that our effort is not just scattered in little drops. Mudavadi omedo ni jo-Kenya tiyo matek e pinje ma oko magintiere kendo gitimo lokruoge mopogore e pinjego, gino mayawo yo ne jowetege madigomb dhi e pinjego. I went to West Virginia in the US, and there are Kenyan doctors working in a consortium with a few of the partners from Zimbabwe, where my sister stands out for. And they have actually taken over a pharmaceutical plant. Kokale tije magitimo e pinje maoko, jo-Kenya oyangi ni e higa 2022 noro pachoka maromo bilion 4 kasani omenda ni ochopo bilion 5. Pesa magiyoro pacho oyangi ni osekonyo e ting'o uchumi ma pachoka. Surpassed our earnings from tea, from coffee, from tourism. There you are. I can give more and more. Kata kamano, Mudavadi owacho ni nyaka ng'i yore mag jiwo jo-Kenya gi kaluwore kod omenda magichwalo pachoka komedo ni lokruok nyalo bedo mamono gi oro pesa. Will there be similar attachment in this changing global world with the diaspora, with their base? Or are we also going to see some adjustments? These are critical questions that I wanted to put before you because you are men and women of intellect. Kuomae, ojiwo mondo gimanyi yore mopogore maginyalo kete mwandugi mondo giyud yuto ne omenda magitiyone matek e pinje maoko. The ladies did talk about the bond that I referred to. We are talking both with the Treasury and other players
so that we can get to the stage where we can also harness the resources of our diaspora. Manosigana no mabende wabobedo kodo ka watwake e chenro mar mine wach ko wuoyo kod achiel kuom jo Kenya mabende odak kendo tiyo e pinje maoko. Mano kanyero kochopo saa 3 gisani waikore madhi yueyo mokwongo to mokwongo abo isomo ote magwa William Nyadawa kantiere mawego. Wageno ni riwruog Raila gi Ruto en kuom 2027 wacho ni otherwise ok dhi konyowa lakini awuoro weche mag siasa. Otango bungu pambi iwacho ni Ramogi ler to gima wuoro ni Ruto tiyo kod baba nyowuoyo. Imoso min odi Masi Atieno Omulo kanyakla kod mano kanyero iwacho ni oriti maber. Ipenjo kendi to Evans Oyuga Wasonga Jael Mosna Kanyero Rosemary Oyuga gi Morris Ajwanga akuku bendo kawane ote magi. Ipenjo ni to bende riwruogni endi biro dhi nyime nyaka 2027 kata kamano okinyisa ni nyingi en ng'awa. Mago mana moko kuom ote magi. Wadhi mana yueyo machoko oduogo to wadhi nyime koda weche manyien mamoko kikidhi mabor. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegeme. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakuwa a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Ireji odno. Onge ng'ata e odni. Onge ng'ata e ot? Nyathina seher ni kanye. En ang'o miyo en ok omak simbe? Sani seher nindo. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Machiegni kendo mosenendo retired Colonel James Nguyo Gitahi oywa kaka jal mane nigi hera osiep mangita kendo jal mane ohero tich mane otimo gi chuny achiel manomiyo oriembo ndeke manoting'o jotend piny. Mosenendo Gitahi en jaod seneta mogwel Betty Montet mosebedo katiyo gi kambi mar Royal Media Services kendo bedo kod osiep machiegni gi familia mar jakom mar kambino mano Dr. SK Masharia. Colonel Gitahi okete kar yueyo mare mogik kawuono e dalane mayudore Manzoni, kaunti ma Machakos. Joyce Oduor gi ler mathoth.
E gwenge mag Manzoni, kaunti ma Machakos, anyuola, wede kaachiel kod osiepe nochokore nyasi mar kopo mogik mar retired Colonel James Gitai mane owito ngimane e masira mar apaya e apaya ma Mombasa Road. Nyithind mosenindo Colonel Gitai oyuago wuon margi kaka wuoro mane jahera kendo mane pache liu mane ohero nyithinde duto. Recent years, you never missed the chance to remind me that you loved us and that you were so proud of us. Those words, yet profound, now echo in my heart. I shall miss you so, so deeply, my dear. So much. I think I'll not be wrong when I say we will all really miss that great man right there, lying down. And although he's gone, his teachings will remain. He will remain always in my mind, always in my heart. Senator Betty Montet, ma en min od mosenindo Colonel Gitai, oyuago wuon par mare kaka jambola mane ohero familia mare kendo ne sire lwedo e chenro mage duto. My Jay was a gentleman and lived his life as the most humble person I've ever known. His wish was to see me and our family living happily. He made sure that we never lacked and gave us his all and best. Owete kaachiel kod nyimine mag mosenindo Colonel Gitai oyuage kaka nyathigi maduong' mane nyisogi hera kendo kit hera kod nyiero mane omiyogi ema koro odong'negi kaka rapar. He was very close to the family and led us with respect and love. As we bid farewell to him, let us carry forward the love and laughter he brought into our lives. He taught us the values of hard work and integrity. You always pray that someday God will bless you with someone, at least one person who will be able to hold you and hide your nakedness. This is the man who did it for us. He didn't want us to look like we didn't have. We didn't have really. He would give you all his time. The laughter we shared still echoes in my heart. I have lost not only a dear brother, but also my guiding star. Osiepe mag mosenindo Colonel Gitai oyuage kaka osiep mangita mane nyalo gen kuome kendo kaluwore kod kaka ne otimo tije maber ema omiyo noriembo ndeke mane ting'o jotend piny. Alikuwa ameonyesha uhodari wake na fikra za hali ya juu kwa sababu kumfanya President Moi akuchague kama balozi wake. Hiyo ilikuwa si kazi rahisi. Huyo mzee alikuwa achagua wale ambao anawaamini kabisa. Kwa hivyo yeye alikuwa mwaminifu, mtenda kazi hodari. Komanda mar jolweny mag kor lwasi Major General Fatuma Ahmed mane otelo ne jolweny e kopo mogik mar Colonel Gitai oyuago Gitai kaka jal mane oketo chunye e tich kaka jariem ndeke ka bende joriem ndeke mathoth ne okale lwete kaka jal mane puonjogi. He was an excellent qualified flying instructor and afforded the chance to impart the same skills to many. He set very high standards at the VIP wing, as mentioned earlier, thus ensuring consistent and differentiated service delivery. Riwruok mar Murang'a moting'o nyaka jakom mar kambi tudruok mar Royal Media Services Dr. SK Masharia kod Gathoni Masharia mosebedo kod tudruok machiegni kod anyuola mar mosenindo Colonel Gitai oyuage kaka jal mane ohero goyo mbaka kendo mano ema biro dong' negi kaka rapar. You are always there with a wide smile for each of us. They are there with a story that made us laugh and advice that was delivered in your quiet, easygoing way. So life has been all this time that we, Murang'a group, we always used to go there during Christmas as families. Yeah. And we would stay there before Christmas Day until New Year's Day. I must not forget to say thank you, Mr. Speaker. When Gitahi moved on, when I got to Machakos mortuary, I found the senators. Veronica, my sister, and many others were there. I said, this is the Kenya I want. Retired Colonel James Gitai nowito ngimane e masira mar apaya e apaya ma Mombasa Road tarik 5 dweni. Okete e kar yweyo mare mogik e dalane mayudore Manzoni, Machakos. Joyce Oduor, Ramogi TV.
Majasaye ket chunye kama okwe. Komachielo ni e kaunti ma Kisumu dwaro ni jogo modak e alwora mar bomano mondo oikwedegi monindo kuonde iko motenge kaka mano ma Mamboleo. Kolose liel mar achiel kuom jotich ma kaunti ma Kisumu e sub kaunti ma Kisumu West, jatend boma ma Kisumu Bala Wanga olero ni Kisumu en achiel kuom bombe madongre kuom mano nyaka kete rang'iny makamano. Omedo ni kaunti ma Kisumu biro chiwo kuonde iko jogo mowito ngimagi kapod gimedo puonjo jopiny ewi wachno mano osekadh kaka chik mar bomano. The city is growing, and most of these parcels are becoming commercial property. Kisumu is in the African map. Just like any other city, we have to provide cemeteries. So we have Mamboleo, we have Kindu Crematorium, and we have Islamic cemetery. So where we are now, this is now a CBD area, and in future we will control burials from this area. So Manyata, Nyalenda A, Nyalenda B, Nyamasaria, Bondeni, Bandani, Bondeni, Obunga, Kanyakwar. My wife was saying this Kanyakwar. This is CBD. We outlaw burial in these places. And this is the last burial I'm attending here. Riwruok mar Bible Translation and Literacy obago ng'weche kaunti ma Nairobi, Nakuru kod Uasin Gishu mar choko omenda mabiro konyo e siro chenro mopogore opogore mag loko muma nyaka e dho mama. Kalogre jatatije mar riwruogno Reverend Peter Munguti, gigeto chiwo puonj ne oganda mag dho udi ma pod onge kod muma mondiki gi dho mama. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero mathoth. Ne en ng'wech ma choko omenda motisi kaka Run for the Bibleless manobagi kod riwruok ma Bible Translation in Literacy e boma ma Lang'ata, buore Nairobi. Ng'wejno noriwo oganda jo-Kenya mag din mopogore opogore, jopuonjre mowuok e skunde mopogore opogore kod jogo bende matiyo e sectors mopogore opogore pachoka. Kaluwore gi jatatije mar riwruogno Reverend Peter Munguti, gino maduong' ma gigeto timo en chiwo puonj ne oganda jo-Kenya ni nitie oganda mag dhoudi mamoko maonge kod muma mondik gi dho mama, chal ma bende osekelo pek ne oganda go. We still have communities in this country and around us whose language is not yet in a written form. They do not have any single thing, any single text in their language. They need the scriptures in the language that speaks to their hearts. When we present the scriptures in a language that goes to the heart of the readers, in those smaller language groups, they can read for themselves and encounter God as he has revealed himself in the scriptures. So they don't have to depend on somebody else's translation or what they hear being said around. They can read the scriptures for themselves. Nyasino mabende no bagie kaunti ma Nakuru kod boma ma Eldoret kaunti ma Uasin Gishu geto solomenda masiro chenro mopogore opogore ahinya to mar loko muma kowuok e dhok achiel nyaka e dho mama. Why are we raising funds? It's because Bible translation, language development, literacy, it takes a lot of financial resources just to develop a language into a written form, beginning with developing an orthography of a language and using that to develop literacy materials and then Bible translation. And for us who come from major communities, that story is not foreign to us because there are those who came to us. They developed our languages. Ng'wejno bende igeno ni chiwo thuolo ne jopuonjre mar somo paro gi jowetegi e wi weche mopogore opogore manyalo konyo kendo bero dongruok margi. The people like the ones that you see today, an opportunity to participate in the world of missions. These children need to grow knowing that they can be able to impact someone else. For those of us who are so privileged to have all the resources that we need here in Nairobi and in Nakuru and Eldoret, we want to be able to be a blessing to others in this country. And when children like these ones grow up, knowing that they can impact the life of another person, they are going to be different people. We make sure that communities like the Chonyi, the Upper Pokomo, the Digo, Duruma, the Samburus, they get the word of God and God speaks to them in their heart. And as a result of that, transformation takes place. Kochopo sani, riwruok mar Bible Translation in Literacy oseloko mumbe abiriyo moriwo muma machon mong'ere kaka Old Testament kod muma manyien ma New Testament kaachiel kod mumbe 11 mag New Testament. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
Aneno moro penjo kendi mabende donjo chani ya wajo Kenya. Udwani baba mondo timnu ang'o. Jaduong' osetemo te owinjo koro omiye luor mano kanyero nyawaondo kantiero yani Masai. Anto riwruok mar Ruto gi baba to ok berna kata matin. Ruto akona plans zake mano Elvis kawuok Uyoma Ochenga School. Baba witowa bedo gi Ruto mano kanyero ote ni Erika Yugi. Kamoseso saso kawuok Bware Urieri iwacho ni neno maler kantiere koda Sharon mano Nyaugenya Ben Vincent Victor kanyakla koda Evelyn. Erokamano ahinya kuom ote go eko waduogo koda weche mag tuke. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Evelyn Mudoka. Mondo miyuni gala kaka skiza tunmari, ni star 860 star 416 hash. Ramogi TV and odds Marjo Wendutote. Shalom. Paro en ng'ano mabiro paro nyathi matin ni. En richo mane ma en osetimoni. Ok iwinj ka chunye ywak. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Epautuke ni timba dhula mar joma nyiri mantiere buo higni 17 mago Julius Starlets otimora mogik kawuono motelo ne tugo makiny e kindgi kod piny Uganda. Timno noloyo Uganda gonde 2-0 e tielo mokwongo manogo juma mokalo e piny Uganda. Kocha mar timno Mildred Cheche olero ni gin kod ikruok makare mar loyo Uganda kendo dhi nyime magine Kenya odoge World Cup mano kanyero kuom higa mar 2 maluore. Higa mokalo timno ma Junior Starlets nodhi World Cup mano timore e piny ma Dominican Republic. Mimi niko na hopes tutamit na Cameroon na pia hiyo itakuwa game kubwa sana. So kesho ni big day sana inafaa tu win na mimi siwezi sema game imeisha. Game ni 90 minutes na siwezi sema hizo 2 goals za away zimetusaidia sana. Kesho pia tunafaa kupata more goals. Morali iko juu, wasichana wako na morali ya juu kwa sababu tunacheza nyumbani. Hapa nyumbani wanatarajia fans wetu, wanatarajia familia. So wako very comfortable kucheza hapa nyumbani. Malengo ina remain kurudi kombe la dunia tena pale Morocco. So tutajitahidi zaidi, tunajua si rahisi. So tutazidi tu kuwork hard na kuzidi kuwapatia motisha that inawezekana. Hodha Halima anasema kwamba hapa wanataka tena kuandika ushindi. Tima volleyball ma Kenya Ports Authority kawuono loyo Equity sets 3-0 mago mag 25 gi 20, 23, 25, 27, 25 kod 30 tuke gono bagi alap mamo International Sports Center Kasarani ka timno mabende emano bedo joloch mar Kipchumba Karori tournament koro kiny romo gi GSU sa 10 mano kanyero sa 11 odhiambo. Mano en loch mar adek mologo Equity maluore ni mar motelo ne tugo makawuono nologi kod GSU kod KPA. Korkamine Kenya Pipeline oloyo KDF set 3-0 tuke bende nogoya lap ma Kasarani Indo Arena.
mago bende ne waikonu e weche manyien mago mag ang'ichwelo gi sani modong' mathoth waboyudo kochopo sa 3 mar otieno e weche manyien mago mag oyimore. Iluonga ni Jailieta, jaloko marwa osebedo Belinda Phillips.